Od bura mamalo chano miyo report mar NADCO maino madungi kinde ma jod bura dhi chako twak tarik 13 dwe manyien bang' wuok e yueyo mar dweche 2. Ran kweth jod bura manoko Pio Wanda yie twak mare kod Ramogi TV oyango ni report makamano dhi yudo sir kowuok e kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kaachiel gi piny owacho bang' jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga rwako report makamano. Wanda entiere kod geno ni chenrono mar keto e tim report makamano nyalo kawo thuolo mar dweche 8. Komiti mane tawo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza notieko twak kendo ochwalo report makamano ne Ruto kod Raila e giko mar higa mokalo. Kichande wanie yueyo malach miluongo ni long recess. Report no ncha pudo ko twagi. To sani koro kidhi yawo od bura kendo tarik 13 dwe mar ariyo. Report ni achiel kuom gigo ma dhi bedo e agenda mar od bura. Wan gi geno ni ka oyaw od bura kama endi to idhi ket report no mondo otwagi. To en twak ma nyalo kawo matin ne juma achiel to watieki. Wan gi geno ni en report ma idhi kal kod jod bura. To bang' mano dhi miyowa thuolo koro mar chako loko chike ma ande report no recommend.